Ramogi ka koro ikwano mana seche to oganda loko higa kendo donjo e higa manyien mar 2026. Jopiny ni kod paro mane e wi higa ma koro rumoni to kod geno margi ne higa manyien mar 2026. Owinjane gima jopiny giwegi giwacho e geno margi kaachiel kod gigo ma gineno e higa mar 2025. Mane Raila Amolo Odinga gi President William Ruto chwe koke pok gibedo implemented in totality. Koro gima wakwayo en ni kwadonjo higa 2026 agreements manotim kapok jaduong' otho obed honored 100% nikech mane higa ma wan godo mogik ka wadhi election. Koro wan gi a lot of hope kaka jo Nyanza, wan gi a lot of hope kaka jo Kisumu ni President William Ruto biro kelonwa dongruok mowinjore. Wabed a prayerful nation 2026 ka nikech wadonje higa mar siasa. To siasa oting'o weche mang'eny. Ineno kaka sani malumbano ng'eny. Jaduong' nowewa. Tineno ka odwa mar ODM ni kwe onge. Ma kata koro wan jopiny wa jogo kura koro wakia ni wachim kanye. Ng'ani wacho kama, ng'ani wacho kama, ng'ato be kowuok kuom muoch gi mare. Kora wakwayo mokwongo ni odwa mar ODM ni mondo kwe obedie. Jotendwa obed kamoro achiel, giwuo gi dhok achiel, giwinjre mondo gimiwa way forward moriere. Wasebedo a people united all along, wan kaka oganda mar jokanyanam. To sani aneno ka pogruok moro dwa wuok e kindwa, ma ng'ani ywayo koni, to ng'ani ywayo koni, to ng'ani ywayo koni. Pogruok no bro hinyowa mbele kae. Wasigu bro donje iwa to bro yudo kaka gowa. Kik wayie mondo pogwa wan oganda jokanyanam, wabed kamoro achiel. Somo wabedo gi manyien to nyithindo manye otimo penj sani obedo gi bagni mang'eny, lakini wang'eyo ni higa manyien ka gidhi donjo e sikul mar senior secondary to bagni mang'eny ni dhi bedo gi lai moro moriere nikech sani kaka iketo gi sikunde obedo gi tabu. To wang'eyo ni kwa donja ni i Januar to gidhi donjo e lai moriere ma grade 10 no omak mach kako nego maki. Mar ariyo bende e idara mar somo no bende ageno ni jatendwa William Ruto biro nitie jopuonjwa mondiki e yo ma mokayanga, mondiki e yo ma iluongo ni interns, yo makojolo. Koro wakwayo kaka japuonj wakwayo ni mondo mi jopuonjgo kinya ndikgi permanent nikech sani ochumi kama entie piny otwe leso ma pesa ma japuonj yudo e yor kojolo no ok en pesa manya rito ngima ng'ato maber. Gi joma somo kapo ni basari no nyalo bet ma ok ogole to onego bed ni giwinjo ywak ng'ato ka nyinge obiro ni gino chopo gifuatilia ni to ng'ama ywak ni gini ok ochopo ni sikundi cha ang'o motimore nikech an nyiso ni chulo through post jo posta go mo delay go gitemo fuatilia ne gifuatilia ma ok nyathi oyudo sani gidok school an gi areas akia kaka dhi timo mondo ging'iye this commission mar SRC osenyo manie formal employment ma Kenya timna slight of improvement joma tiyo mondo Kenya winjo maber nikech jogi duoko piny chien sama onego bed ni miyo jotich mshahara gin giduoko piny. Koro anyamna gomba 2026 obed gi tich maber maonge ywaruok kendo ma ji tiyo mokwe ma ji thiedhre mangima. 2026 I expect ni joma wacho ni shaukti ker oseloso chenro mang'iso ni karomo higa manyien shabro tiyo osiptende te mag sub county gi county hospitals. Kaso be wakwayo ni 2026 wakwayo jotelo magwa mondo waket Kenya obed gi kwe kanyachiel maonge koko gakweda mondo mi piny odhi mbele. Piny dak gi kwe, piny koko be ma koko nitie onge dongruok.